muturudishie. Jodak ma Sidundo e kar chung'od bura ma Lego Songa e kaunti ma Siaya dwaro ni mondo otelo mochung' ne rito alwora manonema ochung' kunyo kuoyo madhi nyime e gwengego ka gikoni kunyo kuoyono ketho alwora. Gikoni jokuny kuoyo ketho nyaka liete joma nosenindo ka peini bende giketho ma kaka nyamburko chope mier koro onge. George Bati ntiere kod ler. Ngoka mochweyo nyaka machiegni kod mier. Apeini mokethore kod chuodho gin moko kuom ranyisi ma kaka kunyo kuoyo osekelo midhiero ne jodak ma Sidundo ya Lego Songa e kaunti ma Siaya. Jodago makoni joma kunyo kuoyo chal ma omakore kod ongoke moko madito ma gweng'no thiano ni onge kama inyalo tergie ka gilone ka timno ok ochungi to gibiro bedo maonge kod kuonde dak. Ochopo kuma gimuko nyaka ute mege gi manotho nukuop wach kuoyo. Koro gino kosebedo maber wan wakwan sirikal mamalo kod manyalo mondo okonywa mondo gini ogik. Ajo kunyo to wacho nwa ni kata idhi kure ni nwang'wa. Darak molwe onge. O dayo manotho gukwarwa no se teru kia kure. Chegini kumwa dak ibro koso. Kono ni tuwa wanyolo no dak kure. Bidi mjoma chone tumonga kama na duwan wango lopegi. Wadwanga ni sirikali chungunwa gini. Wadaka account wadakanga. Yandu wadanka da kuoyo ongetu wadaka. Maitigo ikunyo twakeni tero gikune. Giwacho ni kunyo kuoyo ketho peini kendo kata bed ni piny owacho mar kaunti ma Siaya osetemo loso apeini go to gidag kuom kinde malach kaluwore kod loche madongo masombo kuoyo e gwenge ma olupi kakalo Udamai nyaka Mahur kod Mudao. Sani ka koth ochwe kaka wanyalo donjo kae onge. Itemo loso kalbat kod county government. Lakini kokete kawuono kotieko wik achiel kalbat osetore. Nukuop loche go ng'eny to dongo. Wasetemo ywak, wasetemo chopo kuom sirikandwa morito waka to waseneno ko ok wanyal faulu. Amomiyo ochuno nyaka koro wadhi okang' machielo mondo wane kinyalo konywa. Ok wan against gima timre kaeni. Mano margi. Lakini gima koro rachnwa kabisa ndara kaka wawuok Sidundo mwachop ka onge. Ka koth ochwe kata ka in gwendo ni moro gadi dong Sidundo iwuotho gi tiende gi chuodho. Ka gichiwo kwayo ni telo mochung' ne rito alwora e pacho ka nema mondo mi odonjre wachno kendo chung kunyo kuoyono. Jodak koni gisetemo loso kotend nanga makono to pok giyudo duoko makare. Kuoyo mikunyo e gweng'wa mar Usonga kiwuok Udamai, Mlambo nyaka Ulupi osebedonwa tuo maduong'. Ka wan gi liel maiti waloro e wi geche e center kucha to wachako ting'o e wich nyaka ka endi. Nyocha wasetimo romo nyaka ga chief magweng'ni to wacho ni en gini otamo wang'e. Koro gima chando wan ng'at sirikal man gi crown man gi thuolo ma omo police mondo gikaina gi ochung'. Owacho ni otamo wang'e. Gin nyaka gi namba mar sim. Pok gibiro mondo gine gima timore ni. Koro ber mondo upenjnwa ginto alwora nego kethi kiwango mane e ka bedne alwora no kethi. Ka joma kunyo kuoyo to kaw tijno kaka yor yuto margi. Jogweng' ma Sidundo ya Lego Songa wuok tung' mosuo kod kunyo kuoyo ka koro gidwaro ni telo mochung' ne rito alwora nema okaw ndamo mapiyo kapok gweng'no nimo e ngoka ma iweyo kod jogo ma kunyo kuoyo. George Bati, Ramogi TV.